Kane wacho ni kit dhano en kit jatamruok gik moko. Yes. Pius, ere gima inyal tim mondo mi sirikal owuoth kanyakla gi jopiny? Iyudo ka imuko Gikomba to giyuak achiel orna message kae ni an aneni ka an Gikomba onge ringo. Koro ere gima sirikal owinjo bed ni timo? Mano ni seche ma otim gik ma igeto ne dhi loko ngima jotimo ohala e kuonde gi ma gitime ohala, to gin be giyie ma gikonyo kata sirikal giwuok kendgi kata kapok ogolgi. Erokamano Lydia. Sana sana kwa uwe wach Gikomba, because I think mane makoro mise mwanyalo lose sana nikech nwaneno kanyo umuk Gikomba market nyoro. To kapok adhi kanyo Lydia, ibiro paro ni mana kaka nyawadwa nosewacho, chiro maler en gima ber nikech sama chiro ler ibiro yudo kata ka customers nyalo bedo mamor mondo mi otim nade, mondo mi odhi ong'iew gima gidwani mondo ging'iew iye kacha. But waseneno bende chirni mosebed kigero. For example, adwa mi example moro maber. Chiro moro nitie nchaneno moger Ngong. I don't know whether you've taken time to be there. Eyudo ka chiro sirikal nyalo gero chiro maber mogere nyaka malo, get different departments kuonde minyalo usi alot, usi lewni, rech gi kaka mago. Tiyudo ka jo ohala tamore tiyo gi spaces go to pod gidwani gitiyo atima gi us piny kacha. Nikech gineno ni jomoko tambua spaces go mauso piny access customers machiegni. Ng'ato kolore bus kata matatu to nyalo kawo nyanya, kawo alot, odhi go ot. Koro gineno ni mondo mi ng'ato bi e floor mar 2 kata 3 mondo ng'iew alot nyalo bedo matek. Now, sirikal, of course wang'ega ni gik kaka magi kitimo to nitie onego tim gimiluongo ni public participation. But wang'eyo ni kata nyoro nwaneno ka kuom joma nyo olalo kata kuonde gi mar time ohala, nitie joma nyo owuok bedo gi yot kuom wuok kadhi wacho ni we wami sirikal nafas mondo los moko motime ohala maber. But jomoko nyo wacho, nyaneno mama moro ka wacho ni an ka ok awuoge kendo yie pedho gik mouso e lo kata bath pima mol kanyo mondo mi oendelea mar timo ohala. Koro inyayudo ni kata sirikal tim public participation machal marom nade, to nitiere joma pod wachno nyaka gipingi. Koro aparo ni kaluwore gi migawo makech sirikal be ok ti kende, migepe mopogore mag sirikal kotiyo gi security, you know, the council for the day, sirikal nyalo dispense information no mondo mi ochop ne jo ohala, so that by the time magiamua mondo gi initiate project magidwani gitim noero, to yudo ka majority of jo ohala gi osebedo gi positive attitude towards wuok kama gitimo ohala mondo sirikal otim nade, olos negi. Duto kuom duto aparo ni sirikal nigi intention maber mar loso, but en mani yudo ni Lydia samoro kata Gikomba sami loso thoth waneno mana e lens mar siasa, nikech president samoro nyalo neno mondo miyo, because Lydia kadwa penji ang'o miyo Gikomba pok osebedo Gikomba kaka en no over 60 years nyaka yud independence. What has been the challenge? Ang'o mono sirikal for the day take the initiative, but yudo ka thothne jowa bedo ga resistant. Remember the story mokelo mar Wakulima market, no wach ni tere but South Gikocha Kagudo Road, yes. To jowa no dagi ere ng'ama nyalo dhi ng'iewo waru Kagudo Road. Yeah, so aparo ni that Jo Kangundo bro to jo Nairobi. Yeah,